Pichani nie mbui, nie Facebook. Wach malit ahinya. Kidhi Wawe kama iluongo gi ni kanyo. kidhi kama iluongo ni Osodo e Karachuonyo, mwalo Central Karachuonyo Ward. Gi wang' chieng' ward inyalo neno kaka weche chalo kanyo jodongo oriwo klas achiel ma ok en kitwa ken muga wan kama rach ahinya ng'ama onego bed ni siemo ka koso ose ose onego bed ni koro wang'iyo kaka wanyalo biro konyo joma koro osehinyore gi e sani. Ok osebedo mayot ahinya ahinya to ne jofwambo ma malimo kuonde ma kamago. Nyoro ka koro wabedo piny gi picha koro wang'iyo gi Walter Nyambaka ka gisea Mathare. Nitie moko mok dotang' ne japiny to pek nitie ahinya to kuonde ma ji ojotegi. Ne wang'iyo kaka chal chal e skul mar Valley Bridge mantie Mathare. Dhano odak marach nitie kata mana nyithindo ma kata muya ma giywe maber onge nikech iyudo ka klas achiel ji odhungore ji miche ji opong' ting'e ni kanyo nitie nyiri matindo nyiri madongo yawuoyi matindo yawuoyi madongo mine madongo chuo ni kanyo to en ena gik moruwore dhano moruwore ok oyot kata mana ne ngima ahinya to king'iyo weche mag thieth ka kinde ma koth chwe to ing'e ni nyaldiema gini be nitiere koro en mana ni wayudore kwasechopo kama kamano. Mana kama ne Fred ketego nitie moko ma dibed ni samoro e dhano ema oluongo kendgi to nitie moro ma dhano boluongo kende to ng'ama owinjore bed ni lego dhano be noketo nyawo mowe dhano okadho. Ng'ene momiyo kata mana pinje nitiere gi doho kata court, omiyo pinje nitiere gi obila nikech dhano nyaka ga. Kata mana Nyasaye kane ochwe piny to noketo chik mondo oga dhano. Emomiyo omiyowa muma. No kapod dhano noro oriwore ariya kode kama chik ne nitiere no ma dhano oriwore kode mobilo lemo. Koro dhano pod nyaka ga agaya. King'iyo kuonde ma dhano osebedo kodake gi samoro ng'ato nowuok dala e pek mar ngima osebedo obiro Nairobi ka manye gimoro to samoro oonge gi nyalo moro mar samoro yudo kare moro monyalo jotie maber ma samoro donyale chulo siling moro 5,000 kadhi gi wiye. Koro odhi oyudo kamoro monyalo tenore e tie aora moro Mathare kata Kibera kata Kawangware kata kama nade ma ong'e ni samoro idwa mana ni mondo ochul siling 600 e dwe to dak. Biro ndalo ma samoro chieng' rieny kata bok chal aora onyalo chikore okang' achiel to chopo loka cha. Ting'e ni ka Kenya be kinde moko obedo gi oro kuom thuolo malach. Koro ng'ani samoro pok norado gi masira ma kama. To e kinde mobedo ka ineno kochulo ot siling 600 e dwe ni to nitie ng'ama ochamo ochulo ot matiende ni en landlord en wuon kanyo. To nitie gima iluongo ni land rates michulo ma ing'e ni ichoke kinde ka kinde mowinjore bed ni wuon ot man gi plode chuloga. Samoro ng'ano oywe nyaka pi kaka mita mar pi oketi nyaka mita mar stima nitie manyisi ni sirikal be ponoga omenda kowuok kuome. Mita mar stima jo kata ka stima ne nigi gi tabu to jo Kenya Power nyalo biro marine e tie aora kanyo. Koro nyisi ni sirikal ong'eyo dak mare kanyo. Koro en bende obedo kodak ni ong'e ni mano kare ma ka sirikal bo puodhe kech en be choko ire. Koro ng'ano osebedo kodak ka masira koro kobiro momuomore kuome to kata bed ni seye to ng'ama nowinjore bed ni lege cha bo owinjore bed ni seye ahinya nikech ng'ano owinjore bed ni osesieme kata mana chako mare mar dak kanyo nikech thoth ute ka nitie ng'at mo samoro obiro to choko mabati moko to gero kare moro mochako dakie. Gin gik mane owinjore bed ni nosetim chon. Inya paro kinde mane Michuki nitiere kane gitemo luoko aora ma Nairobi ni. Nitemo kata mana dar ji e kuonde mag ohala mane nitiere Komba, Kamukunji area cha. To nobedo matek nyaka ne jok mane nie sirikal nikech nifwenyo ni kuond ma kamago nitiere ohelni ma sirikal ne choke kata osuru mang'eny ahinya. Kendo apisas mag county mag county kindeno ne jo city council ne chopo kuondego kendo choko en juok ma pile ka pile mong'ere. Koro nyisi ni gigi timore ga to sirikal ong'eyo ni wanyodhe kapodi ka kinde ochopo to obiro wacho ni un ugede e tie aora koro daruru. Emomiyo ineno kochopo ka sama koro masira ma kamagi timore to ok nyaka kata dhi gi thuon ni igolo gi thuon inyisogi ni koro nyaka udar dong koro uneno. Ting'e ni mano ng'ama owinjore bed ni kawo ni okang' ma kata ka doho to onego bed ni iteri e doho kata ki inya yawni kata mabura ni itemo deri. En nikech idak kama masira nyalo jukie sa asaya matiende ni iseikori mar tho. Kwawe mano, ewa beno midhiero mana kaduoki chien e weche ma wafwambo ma ka gi kacha. Waneno midhiero motimore ma kaka tho mineno luongo ji ma owacho cha. Chal ka gima ni tho ni gwela gwela ji. To ahinya to joma chuo noneno ka gima odwa gwelo ahinya. Ng'eny joma waseyudo ripode mag gi ma oula ni ywero kata ma midhiero ma giyudo kodok korka mine gi nyithindo, thothgi gin joma oula biro yudo samoro kama ne gintiere e udi, kata samoro kuonde ma samoro dichuo moro kata gweno moro nobiro gi pikabe moro to ng'iso mine gi nyithindo ni koro an adak kou, adak kadhou aora ni. To kawo to sogi e masira. Koro apani joma chuo odhi obedo gi chir moro ei oula ni, ma koro omiyo gin bende gidwa tho e saidi. Koro chir ni ema dani wan bende nyaka koro wapuonjre kaka jopiny. Nikech king'iyo e report ma ripode ma wantiere godo nyoro ka. E county ma Nairobi, e report ma nyoro mane ogo e stesend obila ma Starpol Soweto mano Kayole, dichuo ma jahigni 40 nyicha omer. Oula oyweye e olalo miluongo ni Goroba Saba. Mano dichuo ma jahigni 40. Ing'e ni seche go oweyo miyo, oweyo nyithinde samoro, oweyo min gi gi wuon gi kata gi jomoko mosebedo kogene. Mano lal. Bomet e tesend obila ma kono en report manochopo negi nyocha tarik 27. Dichuo olwar e aora ma Itare. Notemo kadho aorano kata obed ni aora opong'. Narok, e tesend obila ma Narok, nyocha tarik 27, dichuo ma koro ma to rawera ma jahigni 18 olwar e aora Enkare. Ting'e ni sama olwar e aora Enkare ni, notemo kadho aorano, to oyudo ka jopuonjre ariyo mag mbalariany ma Masai Mara be osego ripodgi molandore kamoro amora ni olwar e aorano. Machielo ema oseyud ringre nyoro. En pod nodwa ni mondo okadhi, kendo kama okadhe no okadhe gi kama rach. E kar tesend obila ma Gachoka mano Embu, ma to koro nyathi ma jahigni 10. En mondo okwanye e yawo bang' pi muomore. Nitiere kendo Ruaraka mano Nairobi ka. Ringre jago ma nyinge Francis Watuku ma jahigni 30 okwany e Ruaraka kanyo. En bende nyicha ne obilo gire moro. Ringre dichuo ma ni e kind higni 50 gi 60 ma report manyocha ochopo ne tesend obila ma Itoleka man Kitui kwanye e aora Nzeu. En bende nyicha otemo kalo aora. Nyicha ineno gima nyicha otimore Makueni. Mancha report mancha ne ochiw ne Sultan Amud Police Station. Kama ji nyicha neno katemo kalo aora ma Musie kendo mochuo lwar. Dereba ng'ama dichuo ojaso ji ni koro biuru an ma koro an bingwa adwa kadho kodu ka. Tikawo ji ti ipuke i pi. Koro gin ripode mathoth ma apani owinjore bed ni koro ikawo okang' ma kapo ni joma ineno moko mago picha samoro mapamo mawacho ni hey, owinjore bed ni kech kinde machon anya paro ni kane oyud ka ng'ato dwa temo dere En tok chik. To ne en tok chik. Kinde machon cha mane koro ne pod ji nyalo tugo gi chik e lwetgi mane pok chik obedo motegno. Ni nyaka olando ma rodhi sa sawa. To Ken- Nikech oyud kidwa deri. Victor, ka ken tene tena gi kanyo to mana gimoro achiel e wi gimokelo no. Ing'e ni gima ne timore Ukambani to gi aoche mokwano gi te. Gigi gin gik matimore kinde duto ma koth nitie. Ma king'iyo idok kata mana kinde mar El Nino cha. Ibiro yudo ka nitie jok mancha ne temo kalo aoche gi kendo mana aora ogogogo. To gitemo mana gi mbinu mane jogi temo godo ni to koth pod ywero gi aywera. Ibiro yudo ka kata lipode mineno wacho mag jok mane tho e olalo gi kuonde gi te. Samoro amora ma koth ochwe pacho ka, gigi timore. Koro penjruok mipenjori niya, to wan kaka dhano bende walan, be wapuonjore wan kaka sirikal, nikech ne wan gi El Nino kae, ma nyocha ka nokalo kae, kendo nwawuoye kae ka Nyarawilo obet ka, Jay obet ka, to Ken be nyocha ni mana kae. Gin gik mwasiko wawuoye kinde ka kinde. Koro gik mineno Ken wacho gi kama koro gichuoya godo, en ni to gin gik matimore sa ka sa, higa ka higa, samoro amora ma koth nitie, kaka gitimore kano, e kaka gitimore Makueni. Dhi nyime Ken. Chal ka gima kaka Fred wacheno ni en ni gik matimore gi pok oliro itwa kaka jopiny. Pok oliro it japiny. Ok apani oseliro mana it japiny. To japiny kawo ni ma to opogore gi manyoro cha. Mara ni to koro opogore. Samoro en owinjo ka gima en gi roho moro ma motegno moloyo kata mane Musa gini nigo kane temo kalo nam. Apani chir miwinji wacho ni chir ma ok ni kare no e gima owinjore bed ni waleng'orego. Nitie joma nigi nyamburko. Iseneno ka joma nigi nyamburko jiwe ni nyamburko nitie kama nyalo konyie samoro amora. Anyalo paro ni chieng' moro nyocha ariembo manyocha niendi kawuok ka kaluwo but magawa mar Serena mwalo ka. Ting'eni kacha king'iyo pi nitie ndara mamwomore mowuok e kar jot ma jatend piny malo ka. To oluwo kama iluongo ni Procession Road apaya no. To en orido ma kapo ni koth chwe mang'eny to oula biro mang'eny. To donjo ei ndara mar Kenyatta Avenue. Pi ne biro mang'eny ting'e ni koro kikadho kacha cha to pig cha ogo gari gi Gi bathe. bathe. Ting'e ni ariembo tawinjo ka pig cha tero gari kumodwa ni mondo gari odhiye. Ting'e ni seche go tielo mar gari ochalo ka gima olewore ga malo gima jolony mag weche mag gine. Iluongo ni hydroplaning koro ochalo ka gima koro olewo e wi pi. Yes. Tiwinjo koteri ogoli e lane ma entie cha oteri e machielo matiende ni pi nigi teko molo kata nyamburko. Ma kata sani mondo mi owuog gi nyamburko e ot Fred nyalo nyisi ni an kende nyamburko tiyo athoro ma aweye e dhoot. Gino onego bed mano oyuda gi tienda ma kapo ni nitie kaka anyalo ringo kachomo kamoro gi tienda kata anyalo idho wi gimoro to dibede mayot kata molo ka an gi nyamburko. Nikech joma nigi nyamburko gi bineno ka nitie chir moro mar ni en odwa yoro ayora nikech eto samoro nyamburko mare tiende dongo. Kata samoro en ong'e ni koro gicha cha en en ei kamoro mokane. To ok owinjore bed ni waparo gino kamano. Nikech gini ok en mana ja Mathare kende. En gima nyaka kata in ma in mana gi lori ma makudho muya maromo nade. To iwacho ni pi onge lwete kama dimaki kata bade ma dimaki kapo ni owuok oywayi. Koro mano nyaka jopiny bedgo motang'. Samoro kamoro otamou kadho, nyicha ineno ka moko nyicha timore Githurai Mwiki ka. Yes. Ji osegudore kwe otamogi kadho. Ja Nissan moro biro ni to koro ata an gi gari we akadhu. En be oyoro ayora. En koro oyoro donjo ei gari. Mano ber ber Ken. Nitiere video moro nya neno, akia ni en achiel kuom kuonde moko mag dak ma Nairobi ka. Mitokni mamoko matindo gi ochung' e bath ndara. To ng'ato biro gi Prado ne moro kanyo to odwa yoro. En mare duong'. En mare duong'. Nyalo kadho pi. Ni nyalo kadho pi. Jo. To gini ywere ayweya ka gir kiragi ka. Ywaye kendo dhi. Koro eko nduru ni mondo okonye. Tisedhi. Tisedhi. Nikech ing'e ni ng'wech ma pi ringo go king'iyo pi mane muomore Sindo cha. Gima iluongo ni flash floods. Flash floods ng'e ni en kit oula moro ma samoro koth ok ochwe kata e gweng'u. Kaka jo Sindo ing'e ni nobuok ahinya. Gin ne gibuok ahinya. Samoro koth ok ochwe e gweng'u dipo ma ka pi. Ka korgi Fred kucha ing'e ni samoro ipo ma ka wach opong'. Ting'e ni koth ok e chwe. Matiende ni koth chwe kata ewi got Ewi got malo. God Kisii Oi, malo. Kisii kocha. Maken gine dhi yude gi mwalo. Koro samoro Fred ing'e ni osego wang'e sabun, oduko sabun e wang'e. Pod oolo pi kapod kamoro pod orudho tiende pok ong'iyo kare pi biro mang'eny. Nikech pi muomore ga to obiro ka dichiel ma kumoaye kia. Koro nyisi ni pi ringo matek ting'e ni sama opong' moa kamoro to omanyo yore modhigo. To sama omanyo yore modhigo cha nitie kaka en be nyalo ringo oko. Nikech yo ma samoro manyo moringo go iyudo ka samoro e joket mwandu moko noseriyore modonje. Koro ema omanyo yo monyalo piacho mondo odhi godo. Koro pi ringo matek ma kata gachi ringo matek maromo nade. Erokamano. To apani nyalo bedo matek mondo mi wahep pi. Koro nyaka to japiny kaw ting' mar ritore. Kapod ok wang'iyo sirikal, nyaka japiny kaw ting' mar ritore. To ng'ama dwa muomore mondo okadh ndara kapo ni untiere kanyo, kik upamre ni kasto ng'eno chakore ga gi pamo ni haya haya to kosedonjo e iye kuchocho tiwinjo nduru koro. Ui! Koro lokore kamano. Erokamano. Koro kik wachop e okang' ma kamano. Ka en ng'ama inyalo geng' samoro wiye ringo matek tigeng'e ma kata ka tek to goye kata mana opingu tere odhi obed police station penje gimomiyo odwa kawo ngimane oko kata gimomiyo oketo ngima jomoko kama rach. Nyariwila, Ken gi gavana owacho ni gini nyaka wasemre lwedo, nyaka wapuonjre kanyakla. Both nyobedo kuom kor japiny, both obedo kuom sirikal. En kinde mar puonjruok. Gini omako nyaka pewe mag ndeke madongo.